piny owacho mang'iyo weche mag apaya biro kanyachiel kendo koro loso to kod joboda boda ahinya ma bende masechego thoro mako. Kendo lipot maber manohiknwa kanyo to kod jafwambo mar Landa Godfrey ko bende lipot mowuok e kaunti ma Migori. Joboda boda ma Migori County dwaro mondo piny owacho otiegi e weche rito chike apaya kaka yor geng'o masiche mag apaya. Joboda boda okotelne kod David Ochieng mane loso e kinde dhialo nyasi mar paro joma ne oyudo masiche apaya. Nyasi ma bende nolos kod Kenya Rural Road Authority kod NTSA olero ni dwaro nitiere nikech thothgi ok dhi e Tegruok to riembo mana gi pachgi. Kwa Migori County sisi ni watu bodaboda sana tunapata accident kwa wingi kulingana na kukosa kujua kuendesha vizuri, kuzingatia sheria za barabara. Ni kuhusu barabara pia saizi zinaendelea kutengenezwa kulingana na ujenzi wa barabara. Saizi accident zimekuwa nyingi na pamoja na kuendesha hapa na pale na magari katikati. Apisa mochung'ne Kenya Rural Road Authority e Migori County, Megan Kojo Odero Awino, e ote mare to okwayo joriemb apiko obed motang' e ndara ka giriembo. Mikai Odero owacho ni joma tiyo gi apeyni obed motang' ka giluwo chike, moloyo e kinde nyasi mar Christmas ma ji ochimo. We are celebrating the World Day of the victims who have lost their lives on our roads. And Kera and NTSA, Kera Migori and NTSA in collaboration, we decided to celebrate remember the lives of those remember the lives of the victims who have lost their lives on our roads. And we are also urging the road users as we are headed through the festive period. We kindly ask our road users to be careful since we know we have most accidents. Zinaonekana lakini idadi ya bado sijui vizuri. Tungeomba watu wa NTSA watuendelee kututazama vizuri na kutufundisha vile tunaweza kuzingatia sheria za barabara. Tukienda driving school itakuwa inatusaidia kwa zaidi. Sasa tunamaanisha tutajua sheria za barabara. Ili ujua mapato ni hapa na pale tofauti. Sasa ili mtu apate kujidumu ili aende driving school itamgharimu pesa na sengine. Sasa ili jinsi vile hali pia ilivyo ya uchumi hizi kuturuhusu sana tufanye nini? E Migori County jimathoth osewito ngimagi e apaya mar Rongo Migori e kinde dweche 10 mokalo. Ka bende tingni mag niang' maonge kod teyni matiyo gotieno bende osekelo masiche. Apaya mar Rongo Migori kama ne otimore juma mokalo noweyo ka ji 2 otho e gwenge mawinyo Rongo sub-county. Ne Lolwe TV, an Landa Godfrey.